Kaendi oseo kalo jatend piny William Ruto e weche mane wacho kodwaro ni mondo mi kik wuondege gi josiasa mobalo kode, kage wacho ni sirikande oserom chopo singo mathoth mane oketonegi kapod yiero mokalo ne ochopo. Lipota mara Matino Nyango otwa kod moko kuom rowere e yo machalo kama. Katika mpango wetu wa kupanga ajira na usaidizi wa vijana wa Kenya, tukishirikiana na benki ya kitaifa, benki ya kimataifa ama World Bank, tuko na pesa shilingi bilioni 20 ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na katika hiyo mpango tunataka vijana 800,000 ili tuwajumuishe katika mipango tofauti tofauti. Magigin moko kuom singo ma ok chopi makoro miyo kweth rowere mapacho kawuok tung' mosu gi jatend piny William Ruto. Tumewaambia vijana wa Kenya wajiandikishe pale katika mtandao *254#. Hapo jiandikishe, utakuta mahali imeandikwa hapo nyota. Rowere go wacho ni piny owacho oserom chopo singo mage mane gisingo negi kamoting'o miyo gi tije kachiel kod miyo gi hola ka jatend piny William Ruto to pod osiko mana gichiwo singo kinde ka kinde kamora mora modhiye. Samuel Abaja en jadak ma Kibra, Nairobi. Mr. President is Mr. Promise. Promise vijana watarajia kupata mingi, lakini mpaka wa leo vijana wanaona hapana bado. So Mr. Rais akubali tu upinzani pia waongee vile baba alikuwa anaongea, alikuwa anakosoa serikali mpaka hata yeye aliconfirm ya kwamba alikuwa na plan zingine kwa kufanya. Lazima kubali vijana wasikie upinzani na wasikie serikali. Giwacho ni ng'anyo mane gibago higa mokalo mane pingo chik omenda ma higa no ok ne okelo negi lokruok moro amora mane gigeto, mak mana ne jotelo mane oyudo lemo mopogore e piny owacho mar Ruto. Bobinson en jadak Nairobi. Ile maoni rais alijaribu kusema ati vijana wasisikie upinzani, hiyo sio uongozi. Mimi kama kijana siwezi zuiliwa nisiende kuongea na mtu fulani ama nisikizane na mtu fulani kulingana na mambo ya siasa. Kwa nini anangoja hiyo election? Na kama sasa hivi hakuna kitu amefanyia vijana, hiyo mwaka ujao yake atafanyia vijana nini? Kata kamano, johera mag duond bura mar ODM wacho ni gin kod geno mathoth ni jatend piny William Ruto biro chopo singo go duto kagimedo ni kata Raila kane poko nindo ne oweyogi e piny owacho mare. Lakini kifo cha President Raila Amolo Odinga ilitustua sana juu yeye ndio baba wetu, ametuweka hapa siku mingi. Lakini uzuri hakutuacha bure, alituacha kama tuko kwa broadcast, alituacha tukiwa kwa serikali. Na kama wewe president wetu umejua venye baba alikuwa anatutumikia na tufanyia kama watoto wake, wewe pia utushughulikie hivyo hivyo. Sisi wenyewe si watoto wa baba, hatuna mama, baba pia alikufa, si ni mayatima. Rowerego koro dwaro ni jatend piny William Ruto obed jalo mayie mondo kwere seche modhi marach kaka gino makoro nyiso kitelo mar demokrasia mapachoka. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Kanyobe mwachepe giko mar weche manyien nyakora Ramogi ken sa 10:20 kangoromo sa 11 gi dakika gi sa 10 weche manyien bro biro ni machuo kanyika Kasuku Rafaeli. Mago ne weche manyien.